lero chigi bicho kanyo gik ma adono wacho mana kinyalo lero matin nikech adiera owacho ng'ikruok manitiere wechego mag pi wechego mag chope migawo mochung'ne wechego mag nyithindo timang'o mar mondo mi one ni yes magi gik ma nyithindo ywak ne kinde ka kinde kendo ng'iko chenro mag nyithindo mag some to pesa koket ne chenro ma kamago ang'o momiyo seche moko pod ok wane ka oketgi e yo makare midhiero pod nitiere. Agoero kamano ahinya ni weche mabonyo owacho nikech gin weche ma kawo chuny. Kwang'iyo wach arita mar nyithindo ok en gima yot. And nyithindo suffer from many things. And I want to give maybe example mokwongo. Inyayudo ni nyithindo suffer from exploitation and abuse. Nyithindo kasomo kusomo maber, moko idhi nyuom, moko mako ich, moko dhi e child labor, moko dhi e exploitation, magin gigi gikang'eny. Kaito kendo ayuta mar jonyuol be samoro tin. Koro mano bring gimiluongo ni poverty and inequality e gweng'. And nitiere kata mana gwenge moko nitiere climate change gi disruption. Waluongo ni nyithindo ma need emergencies, ma suffer from emergency kaka floods manyocho timore affect nyaka nyithindo. Koro gigie ka wang'iyo chike maber na kaka owacho maber ni chike to nitiere mandie Kenya. Wang'iyo constitution ma katiba kendo wang'iyo law mag nyithindo ma Kenya is one of the countries ma within African region manigi chike mabeyo kabisa ma onego bedni rito nyithindo. Kenda mora ahinya nikech kata vision wa miluongo ni vision 2030 wuoyo kuom nyithindo, the better agenda mar sirikal masani wuoyo kuom nyithindo, SDG to gigigie. Koro gima samoro bedo no matek ni aparo ni watemo kabisa kendo wanto pokwa watieko pod watemo wacho ni to onego omed pesa ne nyithindo. Wan gi areas wase highlight kuonde mang'eny ma waneno ka nitiere gap e budget ma onego bedni wang'ine nyithindo nikech kwa ng'iyo maber to lobe wacho ni gin gi right to right mar nyithindo ni onego bedni warito. Koro watemo wuoyo gi treasury, watemo wuoyo gi parliament mondo wang'i ni to gigie ere kaka inyalo medgi. And kenda mora ahinya nikech ng'ini weche nyithindo ok watim kendwa. Wan gi multi-sectoral, nitiere weche moko ma joining forces kata Mtoto News kata other NGOs and CSOs ema koro chopo kama koro wawacho ni CSOs ube koro ng'iura nema to wambe watemo kar sirikal. Koro paro ni mano e kaka nyalo wache ni wan gi a big gap, deficit maduong' makawacho ni igeni wadwaro wan gi deficit machopo 1.4 billion. Koka wanyalo timo tijegi maber. To 1.4 billion ni koro wang'iyo mana ere kaka wanyalo yude ka sirikal ka mondo konywa kata mana e weche matindo tindo mar